Good evening whenever you are, and welcome to the Luo English Dictionary channel. We're just setting up to be live today, and this is the third episode, the Luo English Dictionary Book 3. We want to talk about market or Chiro, as it's commonly called, Chiro. So the market is called Chiro. And we want to talk about the market today. And I'm just setting up the live stream. In another 30 seconds, we should be up and running. Remember, we are live in Facebook, we are live in Twitter, we are live in Instagram, and we're also live in YouTube. So you can check us out on your favorite live streaming application. So I'm just confirming the live stream in a minute, and then we shall start. Good. So let us start with the sentences to do with Chiro. And we shall say, Kawuono wadwa loso ewi Chiro. So today we shall have a conversation about the market. Kawuono wadwa Chiro. Remember, I'm also doing these books. I want to put them in our website. Please send us an email through our website so that you can get the books for free. I'll be sending them out for free. Ahero dhi e chiro mar abedo. Nikech chiro no ni kod olemo ma nengo gi yot. I'll take that again. Ahero dhi e chiro mar abedo. Nikech chiro no ni kod olemo. Okay. Ahero dhi e chiro mar abedo nikech chiro no ni kod olemo ma nengo gi yot. And now let's move on. Inyalo yudo olemo kaka machunga, rabolo, mananas, avocado, kod apoyo. Inyalo yudo olemo kaka mawembe, machunga, rabolo, mananas, avocado, kod apoyo. So mawembe goes to be mango. Then machunga is the orange. Rabolo is the mananas. Avocado is the avocados. And apoyo becomes the pawpaws. Okay. Alode kaka sikuma. Tich adek. Alode kaka sikuma. Bo. Osuga. Kod dek. Bende yudore e nengo ma oyueyo. Tich adek, alode kaka sikuma, bo, osuga, kod dek bende yudore e nengo ma oyueyo. And you know, sikuma would be colored greens. If it's not colored greens, then it would be the kale. So maybe someone can help me out, whether it's colored green or kales. And then bo is the cowpeas, that I'm sure. Osuga is the African nightshade. Dek is the spider plant. And what else? Sorry. Dek is a spider plant. And then moyueyo is at competitive price points. Good. Let's move on. Chieng' ngeso, dhok, rombe, kod diek bende usore nyaka sa 9 godhiambo. Chieng' ngeso,
dhok, rombe kod diek bende usore nyaka saa 9 godhiambo. Chieng' ngeso, dhok, rombe kod diek bende usore. Where is it? Chieng' ngeso, dhok, rombe kod diek bende usore nyaka saa 9 godhiambo. Then, chieng' odira en chieng' yweyo. Chiro ka idhi, koro ka idhi e chiro, to ibiro yudo ka olore. Chieng' odira en chieng' yweyo. Koro ka idhi e chiro, ibiro yudo ka olore. So that means some people say Sunday, some people say odira is Sunday, some people say Saturday. Jouso e chiro nyaka hesi kapok gidonjo e chiro. Jouso e chiro nyaka hesi kapok gidonjo e chiro. The act of paying the tax at the gate is called heso. H-E-S-O, heso. So jouso e chiro nyaka hesi kapok gidonjo e chiro. Jo othiwi bende heso kapok gichako ting'o osike. Jo othiwi bende heso kapok gichako ting'o osike. So the handcart pullers in Luo are called jo othiwi. So jo othiwi heso kapok gichako ting'o osike. All right? Nyithindo ka obiro e chiro kod jonyuolgi. This is a complex sentence. Nyithindo ka obiro e chiro kod jonyuolgi, minegi ohero nyiewo negi soda mondo gineg godo riyo. Nyithindo ka obiro e chiro kod jonyuolgi, minegi ohero nyiewo negi soda mondo gineg godo riyo. Okay? And the translation is down there. Then we move on to gima ojoga kod chiro. En kaka chiro lokore chieng' ma koth ochwe. Gima ojoga kod chiro en kaka chiro lokore chieng' ma koth ochwe. One more time. Gima ojoga kod chiro en kaka chiro lokore chieng' ma koth ochwe. Oula kod chuodho ketho ga wach mar chiro. Oula kod chuodho ketho ga wach mar. Ndara bende iyudo ka ok nyal kalore, nikech othiwi odino kuonde te. Ndara be iyudo ka ok nyal kalore nikech othiwi odino kuonde te. Okay? Ka koth ochako chwe e chiro, aringo ga ma adog dala. Ka koth ochako chwe e chiro, aringo ga ma adog dala. So I hope that this gives you an idea of the vocabulary that can be used in the market. And what I'll be doing is you can go back into the stream. After this video has ended, you can go back and check out all that we've talked about. Then just practice. Remember, the only way to do this is to practice. You cannot be
you cannot say that you do not know how to talk while you're not practicing the reading part. The reading part is very important. So I would urge you to, first of all, form a group with your friends, a group that can be able to practice with you. If you're learning Luo, form a group with 2 or 3 friends. Talk to them, make mistakes, and then that will be a good thing for you to do. So I would like to end this stream right now, but I thank you, and please share this video with your friends. Otherwise, Oriti, and may God bless you.